wadong kod thuolo ma ok tin ndalo 20 kod 9 kende to wadhi e yiero maduong' ma higani mar 2000 to kod 22. Chenro en Osemoke kendo liel ano mondi makoyo MC Jakakamega Spandito safu goto ngiso. Phoebe chamo pesa na. Yes. 2019. 2020. 2021. 2022. 620,000 Kenyan shillings. 1,620. Apenji. Dichuo mane Kenya masani pod puonjo dhako tero sikul. Iwinjo in fact of dhako girlfriend. Adwa ngiso joma chuo. Iwinjo kanitie ng'amonego be ni puonjo chak gi nyithindi bwana. Minu iwinjo wetero minu thagore dala ter minu tim driving. Iwinjo apenji. Apiko. Ka ero nyako. To ane man kod gomna duoke sikul. Ang'oma mona chulo ne school fees. No, that is a waste of energy and resources. Waste not. Ipuonyo nga. Tiseketeo. Weri mano gal tiseketeo. Wakinyuome. Iwinjo ter mari sikul ngumbaru. Mari jakori. Kora penji. Mara oka dakgo. Yes. Mara oka date. Mara oka nyuolgo. Mara oka setero dala. Bato jakori. Iwinjo. Mara jakora nango. Ma dwa chamo koni gi koni. Phoebe, but we need more Phoebes. Mondo society balance, iwinjo. Phoebe nyar migori. Gimitimo ne woda se okanyada tap mokalo, rat mokalo, late by many. And despite being taken to college, obanjo English yako yawa. Oro ni nyar migori omaka mem nike songo. Fact kanito kanyal blame. Oh no. Apenji. Okay, simi Kenya. Yes. Ni timo interview maberdi. Kata kamano. Gima seo godo Phoebe nyar migori. Nitiere gik moko mok nyal tero e TV ni timo ni interview. Nikech mokwongo kisungu nyalo dhumo kabisa. Phoebe nyar migori. Much content. And the content ma very good. Yes. Kamano ketho go en ni koro ngeni sami keto nyathi manyako e national TV ni pressa. No wach kisungu. Yes. Ingeno ko ngopara indholuo korika thought no flow kodwa lok gi kisungu. Anapara ni Phoebe do wacho ingluo. Iwinjo? Ingluo mane? Flow seamless. To sirikand baba mabiro, sirikand the fifth, okwadwa joma ketho kizungu because wajakoya beno wacho ni the Luo is the most expensive language on earth. It is. Yes, it is. Yes. But okunya ketho kizungu kamano. But ingeni wach Phoebe ni. Mopogore kod makamen gi kisungu. Yes. Mano yieni nikech ingeni sama nitiere gimo mako chunyi. Mo wacho ni mano sikam enango. Mano is scam. Mano ingluo. Mano iwinjo. Ingluo. Intonation and the wording in English, but intonation and the Luo. Ayo machiak. Anamor gi nyako ni. Kina dokne Phoebe nyar migori. Kawane in fact margi no iluongo ni situationship. Yes. Mano relationship. Nikech apenji. Nyako somo riat. Donge college. To nyako yudo help. Yes. Mo ogumo kisungu mkubwa ni capital soul. Mano kisungu. Opiem go bwanga. Koro wodo mabeni mokwongo helmet iroke wini tija puonj. Inya engineer makanya. En engineer. Dongo jafwambo tie radio. Engineer. Mar radio. Gimanitie ka men iwinjo focus on your families and your parents. Yes. Forget about these busybodies. Kinyalo wacho kendo miye trend for the whole week. Ni kata mamau ni poko chamo silingi ni puonjo Phoebe. Iran. To Phoebe wuon wacho ni onge chemisa miye pesa. Ma fact gimosibedo kitimo ni take care of your blood. Yes. Omewe ketho nying Phoebe. Kinya machuo. Focus. Phoebe be duoke kata 350. Odok 350 man. Japuonja nigi stress. Ben evidence. Japuonjo no dongen gi balance sheet. Japuonjo no go di golo stress. Japuonja ka gol stress. Japuonjo is depressed, stressed, iwinjo. Kora penji. Donya chaka unyo chako dhi nyaka riat. Okos chaos, ogo uwi. The reception. Osemoke kendo liel. Anamodi makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto ngis. Koro woda bandu. His Excellency. Yes. Right Honorable. Dr. Raila Amolo Odinga do me heart attack. Apenji. But why, Baba? But why? Ode mi heart attack now. No, kakoro ene baba wa. Wasebedo gi geno, anasebedo gi geno didi. Didi. Asetuora didi.
Dibich. Nikech why? Because of losing elections. Koro sani gino chomo tir kapaya matin oyinjo. Omera. Gol gimi wacho ne dogi. Piny osedhi. Pok odhi bwana. Unemu mislead joluo. Apenji. Owacho ka pile ni piny osedhi. Baba osedhi gi piny. No, gima baba, in fact, kung iwacho gima miyo iwacho ni baba osedhi. Yes, babo kacho ni babo. Iwacho nango. Iwacho ni awinjo ka. You are afraid. Chunya go kibi. Because baba nyocho wacho ni I will boycott election. Rap me bay. Lok mano gi dholuo. Lok mano gi dholuo. Obro buono, mano dong dholuo. Obro timo ang'o? Obro buono go nini kura. Tiene nang'o? Obro buono dhi e kura. Wacho dholuo moriere ni obro kun dhi e yiero maduong'. Ang'o muni wacho gima kamano? Okisuke maber, bobedo maber. Baba ok nyal. Mane gima baba nyocho wacho, manyocho timo campaign Kiambu, Kirinyaga, Kaachiel kod Meru. Gima mi baba ne wacho gini. Nodwani all march. Yes. Dr. William Samuel Ruto. Notegi golo koso nokotege. Omiyo Dr. William Ruto omonyo nias. Omonyo low. Omonyo nyaka Kisiki. Te. I'm worried about this election. Why? Why should you be worried? IBC print papers. Moko ngiso papers odonjo kama gimiso kongiso commissioners. Aya. IBC gazette nying Sakaja to podin gi court case. Angomila rogi Sakaja. No, what laws are we following? Wala laws mage. Nikech yoro poko team. Pod wanyalo golo nyinge ne oko nikech wala time ne wasemiyo printer tich mondo mi print papers mag yiero. Aya. Koro kiwacho printing. Nying Kevin Bahati. Wood Diana. Yes. Obedo printer nango. Iwinjo magi gik monyaka wangi. IBC nwase wacho ni walos gini chon. To no, Raila gore gi referee. Baba neno gi chon. Lakini an gima luoro ni baba miwa hope because sani an gi luoro. Ka koro ane mfuasi ni number 1. Adhi nyiso jopiny nango. Koro gima ntie ka. Koro wuda ban. Yes, bangma nitie. Donc Chebukati retire in September. Wuok. In September. Tenya ne rumo in September. Udhi pur dala. Kose chano waga minga. Koro yo machiak. Itamo go siboy ne migosi Bukati ni just bangle the election and go home in September. Gimatemo wacho niya ngamidhi landi iwinjo ko lando ngamopogore gi baba. To diwinjo ra bondo neno. Bwana. IEBC an independent kaka nyinge no wacho. It is not. Iwinjo. Wami uru Chebukati thuolo nikech kata mana Chief Justice Lady Justice Martha Koome nogolo siem ne Chebukati. Ni Mr. Chebukati, don't you dare bungle this election kaka notimore 2017. But he's incapable of bungling the election. He's in fact only bungle election. Machia kitamo wacho ni osema baba. No, you know, poka wacho but gimita mo wacho. Signs and symptoms. Iwinjo. Mag malaria. Iwinjo fever. Iwinjo by boycott. Iwinjo. Kwa analyze gigi yo. I feel ni Chebukati is the most awachi koso kikawachi. Wacha. Yes. An kamiro ke helmet na nauge. He is the most irrelevant human being on earth. Apenji. Okinya bangle elections didek bwana yo. Inyalo luongo senior lawyer, learned friend. Where? Osemoke class achiel gi okil ke maloka. MP ma Kisumu West. Mheshimiwa Galwach. Ni the most relevant. Ni winjo gimoriti. To en chairman mar IBC. Openj Kivu itu nikanye. I don't know who won these elections. Inise bango ledi riyo. Idwa bango ledi dek. Idhi wewa kanye. Eyo machiak. Baba nyocho golo ng'ur mare. Yes. Kendo no medo nuyo kane en Western ka. Nigi manatemo wacho election ito wadhi win. Okonya lose. Yes. Nikech wan gi numbers. Is there a possibility ni baba dhi bedo president malem dak maonge wabunge? Because I'm seeing such a scenario. Mano we Monday. Interest wa maduong. The baba odonjo state house. President of the Republic of Kenya, the 5th. Kanye wache mamit. Odonjo koso kodonjo. Adhi migi moro bwana. Odonjo koso kodonjo. Nuo. Baba. Miya gimi miya. Nuo Monday. Gimote mwacho ni baba nyaka bed the president of the Republic of Kenya, the 5th. Miya gimoro. Mano donjo. Odonjo koso kodonjo. Gimo miya mato mana mchai. Okinuo moro ke. Baba nyaka bed the president of the Republic of Kenya, the 5th. Mano gimoro donjo bwana. Ichakimano gimoro. Mano bread. Bread donjo. Wach kendo. All ikele moro marabur cha. Biro. Marabur biro. Biro. Okay, kapag biro.
Wasetieko tiduok na pesa na. Osemoke. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto ngiso. Chadoyo. Mono mako wirwat sani. Kamora mora modhiye. Mon chendo. Kamora mora modhiye. Uyuko wasadi. Tieguru uyukwa. Apenji. Wandak yukwa. Mine olokore jamna. Gisiko manani. Prof yukwane. Anto daki yuka. Yuka motegno. Iwinjo kimiye finje. Ya prof manok yukre. Kigolo 500. Yuka mami. Osemoke. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu. Koro wuoda bandu. Gimoro kao kadwani okal kao kwa wuoye. Nyocho launch manifestos mabeyo kabisa. Yes. Wachakod mar Professor Ngire George Luchiri Wajakoya. Mantie State House Matungu. Bas. Mano iluongo ni mano State Lodge. State Lodge. State Lodge. Odlo. No launch manifesto neka. Kino manifesto ni notingo pillars mekimopoma mara madi. Yes. Abich. Jaga. Mana nge ofed. Jaga. Tuol. Otoyo seme. Joseme sana winjo ni kin gi gini ne adi. Ilu nango? Kin gi stones mag otoyo re. Wachacha ni nyamala. Bas. Stones adi. Mano 12 million. 12 million. Achela no 6 million. Mano dongi se gedo mi nyombo. Aya. Capital city mar Kenya tiro kanya. Isiolo. Jo Kenya bitiu ndaladi. 4 days a week. Ndalo modo. Gin magango. Holiday. Because you want to give pesa. Okay. Ne wasati mo fact checking magi gigo duto ma Professor Wajakoya sebedo ka wacho. No wacho ni njaga ni wanyala export kanye. Foreign countries like China, Japan. Yes. Nyalo kelo na pesa di. A lot of money, billions. Miriambo. Mara reo. Ang'o mi uthuwa gi Joseme? No, Joseme sani gin gi mali mwandu, gin gi rocks, Lupita gin go, iwinjo. Sani gin gi mwandu e dhod gi kanyo. Odwa ne Joseme tiek no ndiek munyocho dong. Gitiek tiko ndiek tek. Mane gi winjo ni nitie chiro mar ang'o? Ni nyamala mar ondiek otoy. No, loka. Joseme. Wadimre uru. Nyaka wa conserve ondiegi modong. Yes, otherwise gidhi bedo extinct, gidhi rumo. Extinct. Kik udonje tima kamano. Ngire Wajakoya. Kidwa campaign apena e platform ni maber miwacho ni anto jokama. Yes. Mike kada loko Kenya. Gimoro ni dwa nego ji ni ng'ato kwalo gimoro. No. Kenya wabedo governed gi rules. In China ni tuo ni wadwa suspend the constitution. Yes. How do you do that? It's allowed. Iwinjo mondo deal gi such cases. Mondo tie corruption oyo. We must suspend the constitution. That one I support. I support makamano. Yes. Okwanya bedo gi constitution makoro chik jibono chik pile. Yeah. From the highest officers of the land, bono chik. Chakrika wonu nge ni wuda bandu, wuda siya, wuda Kakamega, wuda Kisumu. Support Wajakoya. I'm an analyst. Okay. I can't leave Jakombwana. Penja manifesto ma Jakoma ngisi. 5 things. Penja chaki thing 1. Chaka thing 1. Thing 1. Baba care. Thing 2. Single parent mothers. Thing 3. Baba kwa the most. 6,000. Bed most Thing 3. Thing 3. ODM 6 piece 6,000 per person. Thing 4. Osemoke. Pokotie ko yawa. Nina gina beach. Thing 4. Okay, thing 4. One industry per county. Ayudo kosoka ayudo. Thing 5. Thing 5 inclusivity. Marango. All of us wa Kenya duto riwruok. Kaita matimora. Thing 6. Fighting corruption. Osemoke. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto ngiso. Imedo winjo cheno mar Osemoke. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto ngiso. Nyocha ulengo debate nango. Debate abeda ni. Debate mane? Debate nentie. Kanye. Where was your candidate bwana? Oyo. Debate nani kanye? To debate marango. Gubernatorial, Kisumu gubernatorial. We prof debate kende. Kisumu County. Prof debate kende. Yes. Moderator. Ochung kende koso.
Prof chung kende. Une mongone kubinu ngisoni where was your candidate? Anachung. Ngmatagati bwana. Achung. Jambi. Jamba enga. To koro debate. Jamba enga. Chakore sadi. In a media man point man. Uinjo. Kisumbwa ka team experiment. Inyiso upele. Yes. Gi George Collins Ogur. Ilongo ni team koso. Team. The team. Sama ubago any debate. Yes. Whether parliamentary like nyocha utime Nairobi. Na bere kabisa. Sakaja yombo koso kuyombi. Sakaja ukija yombo igade bwana. You know what? Igade. Oh, Polycarp. Ja chulfea. Polycarp luoko cho. Apenji. Luoko cho. Mochari be o treat body. Mochari attendant. Oyom Sakaja. Bwana Sakaja is overrated. Ukodi utieke somo mondi. Somo ni museka to gini. Show me your friends. Somo gi wondo wa nigi ngegi magitimo. Tonge. Nothing. Kidoge debate makisumo. Yes. Mano buono. Migosi George Collins Ogur mar the team. Debate to bernde. Iluongo debate. Yes. Landie gazette. One code gubernatorial debate Makisumu County. Social media. Confirmed to be attending. Professor Ngire Peter Nyang'nyong'o Won Lopeta. Confirmed to be attending His Excellency Governor Jack Nyandungurangu. Benu Luonge. He was invited. All the candidates are Wormeso. Ilongo nang Wormeso. Wormeso no biro. She was supposed to come. Did she come? She didn't. Aya. Ya upia cha benu biro. Kwani gi upia. Karukia gi. Anange candidates. Kisumu kani tiere gubernatorial candidates. Angwen. Dongina rio bwana. Kikia. Jack Nyanungoranguma, His Excellency Professor Peter Nyang'nyong'o Obwanga Wanyalunga. Period. Miluonga riogo. Mago e angoa. Top. Front runners. Koro modong gina joma timango. Koro ni wuoth. Nikech nintiega Wormeso. Wirega Wormeso. Nitierega Jamurbul. Nitiere Jatingbul. Nitie Jabarbur. Nitie Jabarbur. Yes. Nitie Jagobul. Koro Professor Ngire Peter Nyang'nyong'o nga. Out of all this, Jabarbur is the key word. Namabarbur. Meeting ubadu. Nima Jabarbur. Seche ma Prof Barobur. Ti winjo late moro. Iwinjo. Bang Barobur. Nitie mit moro miwi. Omiyo Kisumbwaga wakonu pele ni team experiment. Yes. Sanu keto prof gengwach prof rengo. Adwa penji kinde mono nego be no luorore county ka omiyo kaka tich tire. Adwa penjo ba. Koro sani un mukonyo prof. Okiwinja. Uinye. Jopiny nyocha wacho nia. Prof wuothi. Prof dak wuothi. Iwinjo. Bere mus. Prof dak kwa wakora. Iwinjo. Ini campaign ne prof to en wuon poko kwa wako. Sani koro wuok. Koro kelo wach jam na mi kelo. Sani koro wuok. Prof di door to door. Iwinjo. Kae to kose biro. Abed prof winjo wecho. To gol jam na. Bede mos. Prof winjo man gik ma ji dwaro. Iwinjo ndiko gi piny monyalo answer immediately. To lawe nango. Ponge kumose lawe. Dangi lao ngama nigi jamna. Ayu no mol. Iwinjo. Sani jamna yukore yako yawa. Oera gino sade. Osemoke. Omoni makoyo. MC Kakamega Spandito safu goto hizo. What bandu? Adwani wadidre matena Homa Bay County. The great county of Homa Bay. The great county of Homa Bay. Yes. Only the county of choice. Turgi Akuba. Mane is Ines. Pimometer. Nyoche winjo ko wuoyo gi Martha Karwa. Karwa lady. Still lady. Okay, still Akuba en Iron Lady. Noane Iron Lady no kati kete accent maro Homa Bay. Iron Lady. Iron Lady. Paro no sipa moro wuodo Homa Bay. Nje mosi kabisa. And senior police officer. Fande. Ilongo ne Mr. Opeo. Yes, Opeo. Pochi ki pak Mr. Opeo. Kabisa. En janeno mar Lolwe TV kendo owinjo ga kino neno ga chino mar Osemoke. Kawani Homa Bay kapok wiyo wil. Yes. His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga the 5th. Yes. Nchokelo campaign Homa Bay. Campaign mar Azimio. Ok mar ODM. Azimio la moja one Kenya. Pogik mokariogo. Oyo. Campaign mar Azimio la moja one Kenya Alliance. But mikacha Azimio en ODM. Nitiere campaign mar ODM. Gin campaign sadi. Achiel. Areo. Mikach Raila en ODM.
Mano kwatamre wayie. Jakomen jadoho. Mikai kiloki. Kato jadoho kamano mikai ok inyalo loko. Correct. Yes. Iwacho kare. Koso Homa Bay unu loko mikechini. Ubiro Homa Bay. Ubiro go campaign. Yes. Nubiro loso koso nubiro ketho. Loso. Nitendo mi apenjo. Nwabiro loso. Kubiro loso. Ija doho. Ine dala. Onego be ni kidonje dala midwa go buch jodala nini iluongo ojod mikai kende kosiluongo nyithindo tema wuok e mier duto kata udi duto gi mondi gi duto. Nitie buche moko minyalo yal gi mikai, iwinjo? To nitie buche moko miyalo gi nyachira and the rest. Serious meetings iyalo gi mikai ok inyalo ko. Yes. Nubiro Homa Bay. Ubago rally Oyugis. Neber. Udhi Kindu Bay. Neber. Udhi Magunga. Neber. Udhi Ndhiwa. Neber. Kuchopo chunyo Mabeka. Ubago rally kanye. Donc stadium manyien. Stadium manyien. Right. Miauru thuolo. Raila Odinga stadium. Awuok Homa Bay. Machene Wichkut. Oponyal bedo ni wanyalo injili mar 6 piece ODM. To wane 6 piece Azimio. To kamukelo nwa rally ni mugono rally ni NFL project. Nikane kosoka nikane. Beda mos, when you projects and Macha was a political rally. Ini won woda bandu. Kawalo was national TV ka isego Homa Bay ka di digire stadium achiel. Tinde wewe yao. Tinde wewe. Old Trafford chadanga go sani bwana. Sani kore no Old Trafford. Chigni rumo Raila Odinga. Sani kore no Old Trafford. Raila Odinga Old Trafford stadium in Homa Bay. Oyo. Winyo to kanyana. Kawuono koro loka ni Macha Old Trafford. Yes, Raila Odinga Old Trafford. Kom no biye. To NFL project. Kendo gibage rally. Bwana baba oknya dhi failed project bwana. Baba not the kacha mo so gicha do wiwa. In fact an gimancho mora nyaka national media mo Nairobi no ngenge. Gimawacho ni ya. Kenya wa masani ni yes. Kama wachomo ni ni yuwa kani ngiluoro. Ni mo luoro Raila Odinga. Yes. Ni gini nyalo weyo. Ogul satan. Gino sayudo. Iwinjo. To gimutimo go marach. I'm a human being. Udhi Homa Bay. Uchaku dhi Siaya. Ugo wajonya muto mtoke Range Rover. Mano to wrong. Kunyal dhi rally. Political intolerance to rach because UDM nitie Azimio. Yeah? Correct. Yes, it's part of Azimio. Yes. Let them come and campaign. Exactly. After 29 days, what thing bivu gimbi? Gimbichi. To gimanya kangisi yo ni jakom kudwa ni jakom obed jakom mutegno president mutegno mar piny Kenya nyaka u respect mekache maino DM. Iwinjo miuru jakom joge. Awinji. Yes, what the whip ji iwinjo mbele ka yaka whip ji. Raila Odinga the 5th. Yes. Wase mi jogi 6 piece igni maromo ma opogore gi moko ka oyo. Koro wangni. Iwacho ni wangni 6 piece okwadwar jodina yuagra. Iwacho ni Raila wangni okwadwar jodin no miya no maya. Iwacho ni wangni in fact wangni ude mudong jakom yudo gini. Ikoni 6 pieces obedo ka donjo jakom dong. Wangni ude mudong nyuando jakom to yudo. Miuru jakom joge. Osemoke Kedoli. Anamondi makoyo. MC Kakamega Spirit sawa. Otungisa. Kawandi kage motieko chenro mar Osemoke jumanie woda bandu. Yes. Wodluo moro kama wuod Siaya County. The great. Ojana ni mora mokalo. Iluongo ni Juliani. Yes. Julian Oweno aka Julius. Mano chuor Lilian Nganga Oweno. Mon chendo. Mon chendo. In fact mon ok chendi. Tuwe machendo. Nyocho nyuomo Lilian. Otero dhok. Awinyo no setero dhok. No, where were we? Juliani ngano siepna. Osetero dhok. Koro bedo ni no korwaki aliwa yie tero dhok kata tero yie. Mano koro wachini. Show me your friends. Koro. Nyako nyuom Lilian machon en jaod Dr. Alfred Mutua. Gabna. Japinyo ma gabna dhako. Osechopo odweche adi kata higni adi. Ai. Sani dhi 1 year. Odhi 1 year. Nyoro. Juliani no post gimore social media page ne. Yes. Wach chapat koso. Ni chapat mutedo. Yes.
chapat mochielo emo sustain marriage no ni mo sustain marriage mano je luma ne emo miyo dhako ok dhi dala ni mo miyo dhi dhako pok owe ni dhako ok nyal dhi mano dichuo man mano wuoluo man mano wuod sia man wan kaka waluya gimoyen watimo iwinjo chapat opomul oyeno timo oyeno mana kwano chapat iwinjo mano 25 ikwan ofuka chiel mar kilograms ariyo cha yes golo chapat adi wuoda bandu kiriek in gi dhako mariek iwinjo mariek nango 20 plus masambla moro matin cha iwinjo korem mano japede moko dhi ganyo dhako no nego beni doktor iwinjo koro Julian Owino yes ginye wutlu ariyo Willis Raburu ruako wuoche namba jakano 10 gi 15 mano wuod PC yes waluoro jaduong PC Raburu anyalo wacho ni gitiyo kod social media gi maber kata marach Juliani mana kiwacho no wacho ni en gima sustain marriage ne yes tedo chapat otedo makaliliano bilo chapat otedo pile otedo in 30 minutes fuka chelcha otedo in 30 minutes kaeto embe no wacho ni gima Lilian omake go e marriage gi no yes adwani wach marriage no gi accent mar joma be marriage ni chae ma Lilian tedo bas nyara bandu mona moro chopi gimuchako moro jopiny gisedak dweche auchiel to sani Lilian ng'ok okinyi mapoko dwarone Lilian sani chamo dowa ng'ok mapoko dwarone to muodo dowa mapoko dwarone iwacho ni en ng'ok yako yawa puoche gi pak ong'oga mano ng'ok maber yes tich manotamo Dr. Alfred Mutua higni apar bas mano dong wuoluono tiyo nyando doke wange Willis Raburu yes wuod Kano Kakola nyocho lando nwani gigeno nyathi mar ariyo kendo odhi funga rus gi nyar kanye nyar Meru ber kosok ber Wahiga Mweure presidential aspirant and running mate party mane Agano owacho ni en manyaka lande kaka jaloch e yiero maduong' ma higa ni mar 2022 koko lande tango matimore wadhi runoff the biggest joke of the year. In fact, my minyalo wach gi dho Fibi ni sikam. Oramo ni nyaka mi security. Iwinjo Cheska. Iwinjo. Gamo. Odwa security Cheska. Armed iwinjo. Security go nyaka bed armed. Medna listno. Dr. William Samoei Ruto. Arab. Nyocho wacho video moro nchogol ka gi clip moro gi audio. Ni pop kano pamonga. President. Apenji. Chir mane mawuot sugoi nyalo choko ma wach ni ndino pamo jatend piny wacho mirito gi reke. Osiepni mogeni ema padi. Iwinjo ka sani ka wiyo miya tapado ze? Ipado ze. Zero duoko mane kaka muma wache. Ni kaeto. Wuod Trans Nzoia be Eugene Wamalwa yes. Bo wacho ni mekine moko ne jalup jatend piny wacho ne pop ko pade ng'e gima ne weta ugali sauce ne onyise oloko nying Eugene ni Eunice Wamalwa ni dhaka ni Ruto ni padi nyalo chuli Osemoke kendo liel anamundi makoyo MC Jakakamega Spandito safu nyaka joma nyien olichema kama kokalo Lolwe TV nikech gini en malo oriti masande